wang'eyo thuond wach kata thor wach gi kama ne shida nitie. Koro wakwayo Senate mondo otudre gi migepe te ma husika e wachni mondo nonro otim mapiyo, otim motegno kabisa. KNEC nyaka dog e drawing board. An aparo ni sani onego bed ni kata mana CEO mar KNEC gin gibende gichak achaka ng'iyo ni to where is the problem. KNEC ema wach nitie. Maparo ni gima ok wanyal mana wacho ni obed disbanded immediately, but aparo ni nonro biro confirm no kuma problem nitie, to bang' nonro no wa expect ni mondo KNEC obed reorganized, KNEC obed restructured mondo wadog kama ne Matiang'i gi mago ogolowa. Wachalo gima wadwa dok chien 10 years down the line. To jopuonj, jopuonj tiyo matek. Makwagi ni mondo gimed nyime gi tiyo matek, to kik gidonjie temptation mar shortcuts. Gibiro ruin future mar Kenya kata future mar nyithindo gi. Ni samoro nitie temptation ni janek moro dwaro pesa. Koro kwayo jopuonj ni mondo oyud negi pesa mondo gimigi penj. To then biro chopo kamoro ma samoro ok winj ni kwalo penj kata nyithi skul okwalo penj ma penj no bed cancel. Ise ruin future mar nyithindo. Kata kok obedo cancel, nyithindo gi biro dhi e courses moko ma ok ginyal, to gibedo daktache ma bandia, ginyalo bedo jopuonj ma bandia, ginyalo bedo engineers ma bandia, ma koro kendo wan ema gi affect wa kaka jo Kenya. Kuom jonyuol, akwau ni uketo pressure ne nyithindo nyaka tim, nyithindo nyaka bed gima iparo onego bedi. Nyithindo nyaka, nyathina nyaka bed ja engineer, nyathina nyaka bed daktari, nyathina nyaka tim gima natimo kata gima nadwa ni mondo atim. Waweru nyithindo gi thuolo mondo based on abilities to gik ma gitimo, gik ma gineno gi jopuonj, gibiro nwang'o their career pathways kaluwore gi gima ginyalo mok wachuno gi. To nyithindo bende adeno mondo wajiw ni ka gidonjo e skunde ma gisomo, through guidance mar jonyuol, through guidance mar jopuonj, ging'e ane gik ma ginyalo timo, gik ma ging'eyo, to gi concentrate e somo mok girito ni ibiro konygi mondo gibed gi shortcuts. Mondo wateg integrity e Kenya ka, kendo wabed gi yo moro, nikech ka jonyuol gi jopuonj gi nyithindo wawinjore ni onge temptation ni janek dwaro pesa mondo okwal penj ne skul kata nyathi moro amora. Wabiro bedo gi system motegno, kendo wabiro bedo gi system mang'eny. Gima rach ahinya ni sani koro ka koro nitie outcry, ibiro nwang'o ni kata mana international institutions biro chako keto conditions ne nyithindo ma Kenya madhi somo oko ni wawinjo ni kwalo penj Kenya koro kendo ka mondo idonje e university kata mana Europe kata mana America kata mana the neighborhood East African Community ka gibiro chako ketowa gi penj moko ni nyithindo nyaka donj tim.